biro mondo mi okonyo oganda wacho ni tije dhi gin kembe mathoth ahinya kirango kanyo gin kembe mondiko oganda moyo kata 10,000 egi. Microsoft ka yuto ji madhi 60,000 kalure kod weche magiwacho ni gin restructuring for AI alignment. Machielo nitiere kar kanyo bende mar Google ji 200 gi wiye. PwC bende mantie jo Kenya matie pacho ka nitiere mar HP, nitiere Dell, nitiere Meta, mago mawegu WhatsApp, Facebook, Instagram, kama nitie kit mamoko kembe magintie kar kacha ata mala paga abich ibiro kata ka onge koda kata ka wito tijegi. IBM kin mamoko Dell gin kono malo mag oganda kama kono malo mar ji 12,000 mano ma jodel mapono nyalo wuok kalore kod weche gi mag AI. Jogo ma tiyo kode bo wito tije to koro sani kama bed ni jo Microsoft mane bedo ka feed info ka ma koro bende koro wuok koro sa yor kanyo iwacho ni iloso gima ni wuon gima itich kama intiere karka kama go jogo mosedongore mag intiere kocha piny Kenya ka kama intiere gini bogo ayo machal nadi ka uchopo. Yes, Cleophas. AI an kanyalo range AI wacho ni it is a double-edged sword. Iwacho ni double-edged sword nini pandligangla madogi ariyo. Ongado kodhi, ongado kowuok. Seche mongado kodhi, o create opportunities. O create nafas mag tich. Seche mongado kowuok, to golo jogo ma ok conform gi technology manyasani. Sani kwa we nikech okwanyal ringo e wach technology. Technology nika ten ka to stay. Oburo mana keep on changing day by day. Oburo lokore loka odiochieng' kodiochieng'. To en kod wakai. For example, nineno kane mobile ilongo nang'oa taxi mobile apps kano chako biro. Ninonga nitiere jok ma kanidwa wuok city center ka idwa dhi airport ninyalo charge kata 3,000 to nyaki wuog ka midhi town miyud taxi ama ka in gi namba ne tigocho ni to biro charge kaka enemoero. Kane mobile application obiro mar requesting Uber mondo binyaka kumibede maseche man kani request Uber to kati ukata Uber kawa katotera to calculate ni kori nongo ni se kumano ngitie gi 3,000 cha okawo ni kata 1,500 half of the money. To kani nwango kane resistance mane ntiere nino kata jo Uber gi nitamo gi mondo kigodonja ngoa airport nitie kuonde manitamo kata malls no kudwani mondo gichume to sani nikech ne technology mosebiro nok wanyalume ne en gima osewuok mati majaminate koro onge akinyalo kata ngade nino ka ji no confirm ma ji ong'iew geche moro ka ngoa onwango ni ene method maber mar timo taxi. Koro inwango seche ma kaka mobile application mar taxi ni no biro no create jobs mang'eny nikech choncha nyaka ing'iew taxi ibed go ipang kumoro iriti ka ng'ato nyaka goni sime. Sani ting'iew mtoka itero ng'ato kichopo go Kilimani kae to ki drop ni tichaki inwango request moro uchimo kodi dhika kichopo dhika tidhi nini Kenyatta University ineno. Koro no create opportunities. Koro AI biro mondo create opportunities. To kaka country nitiere gima iluongo ni tiegruok. Oningo ni one digital age mabedo powered gi AI. Ere tiegruok mwaketo manyasani kata e skunde ma nyithindwa nitiere chakre junior schools, high schools, nyako chope university and tertiary institutions. Ere tiegruok mwaketo makare mondo gi conform to the current of technology. Ere kaka gibedo innovative. Nikech kaka director sewacho ka inwango ni kaka AI no biro people have become more creative. Inwango kaka koro kata kaka TikTok, inwango Facebook, inwango Instagram, inwango kaji biro kata gi short stories moko. Inwango ka ng'ato is a good storyteller. To ogine ogo story no to dhi okete TikTok kacha. To inwango ka ji chako timore nado, onwango platform. Nikech do riti mondo odhi ochapisha book, odhi printing, mo odhi launch. It will take time. To ma en gi short story moro modwa share gang'oa giji. Tinongo ka very fast because technology platform nitire kacha. To ng'ane dhi to dhi keto story cha kacha to share giji. Koro mondo mi wa embrace mondo kik AI wewa oko. Era masani mar digital ni. Nyaka training methods wa change. Ni ere kaka wa embrace technology. Nikech kasto the country itself kaka
government wa Kenya ere mikakati magiketo in terms of policies, in terms of regulations manyalo konyo tayo weche mag artificial intelligence and technology collectively mondo ji embrace technology and for the betterment of the country. Because the moment we embrace even this technology, now joki wachita aparo nu en gima wadhi wuoye about the smart cities. Wabro ng'iyo to ere kaka weche mag AI gi konyowa e pango kata bombe wa masani onywandore. Ineno ere kaka technology nyalo konyo to seche mwakelo technology it is going to create opportunities, more opportunities. Ka okinyal change to change bro timore nade biro loki by force. Idagi iye ubiro loki. Nikesani for example kana M-Pesa ubiro jinok dwa M-Pesa. Jo M-Pesa ne wuotho nyake do church nyake do kana wane university jogo ne biro gi keto camp gi register ji M-Pesa. Ka ji wacho ni mera ni gini namba moro biro ka moro mar satan mer register go. Sani to kioro ne ngato pesa. Okay. Kata dawa mani dala edo chaka oro ne pesa to bonyise nyakwari oro na pesa lakini migolo go emokane. Ineno kaka ticho bedo mayot. Ineno koro ka technology osebiro nyaka wang'e ni to ere kaka wa embrace technology ni ere kaka wa create nafas mag tije koluwore e technology. Nitiere tije manyalo bedo created directly to nitiere tije manyalo bedo created indirectly. Koro government be yaw their environment mondo nikech mondo be tich obed created nyaka gi create conducive environment for investors to come in mondo create angowa tije energy. Nikech government, their work is not to create jobs. Their work is to create luase makare. Mondo jo mwandu gi giwegi oket kembe magi nyalo ndike ji manyalo timore nade manyalo tiyo. Irukamana enya. John Paul, wachopo okang' madalo weche mag smart city.